Koro e seche ma watimo winjruok to nitiere weche ma nyaka waketi, nitiere weche ma an abiro mi cover kata abiro mi okumba kaluwore gi weche mikelona. Ka wakelo weche mag school buses kata geche ma itiyogo mondo mi otiyogo, gima insurance company ng'iyo mokwongo en ni tich gari ni en ang'o. Tich gari ni mokwongo kata tije mokwongo en ni onego bed ni oting'o nyithi sikul kod jopuonje ka gitiyo tijegi mag skul. Koro mano e tich mokwongo. Koro sama ng'iyo kaka onego bed ni akonyi e kinde ma inie masira, to mage weche mang'iyo mokwongo. To ka ing'iyo kaka skul obet, nyiso ni ka masichego ok bed ga mang'eny ahinya, to nikech kata drivers monego bed ni riembo gechego gin drivers monego bed gi lony ma piny ong'eyo maler. Tiere chike mantie manyiso ni mondo qualify ka iriembo geche mag skul to nyaka ibed gi lony machalo kama. Koro gima timore en ni ka insurance osenyisi ni an abiro konyi ka dipo ni masira ojuko nyithi sikul kata jopuonj, to nyiso ni kanyo kama wachno ogike, to wechego indiko e gimiluongo ni policy document kata terms and conditions. Koro terms and conditions ema nyiso kaka wabiro konyore ka dipo ni masira ochopo. Koro gimomiyo insurance company seche moko ok chul magi en ni samoro gini otimore oko mar weche mane wawinjore ka wachajo premium. Koro mane momiyo chudo ok bedi. Watimo joma ne dhi arus okawo gari, kata joma ne dhi wachni joma ne dhi e liel okawo gari, joma ne dhi e wuodhegi mamoko, ma thothne gibedo jopiny mane oko mar skul. To gima timore en ni ok gibedo covered, gionge policy document. Policy document fulo jok monego bed ni chulo ka dipo ni masira oyudore. Ka uonge nying jok monego bed ni chulo ka masira oyudore, to mano nyiso ni tek ne insurance company mondo tim ang'o mondo chudi. Mathoth ne jok ma bende nyingegi yudore